Odhiamata ikapar kwa dek dwe marapar ganario prayo kod abich nyakora mgajwange no mara en rio makare machigna hinya chenro en oimore Ramogi TV waikoni weche gomanyen horoko pachi live maroti machoke nari adeka uchiel no wantie live kache Facebook Ramogi TV ke imbui mar SKCL gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche kata jongwech moter marathon natiwa ana makaja pikipiki ndege ni malo ja pikipiki ni piny mtoka ni bathe nango gi somethindwa epimonge life jacket bang yudo ringre rawere manyocha othe masira na mataro Mombasa anyuon rawere go osejota chenro mar piem manyocha masira no otimore nilikuwa nakimbia airport nikaona jamu wakati nilikuwa najaribu overtake nikapatana na hiyo gari ilikuwa nimefungia. So nilikuwa naomba koti nisamehe sababu hiyo ndio makosa yangu ya kwanza. Direp Jaod Bura Makibra Peter Orero ogofu wa ibangdo hoyude gi ketho mar dhi ataro gi chike ndara kanyocha oriembo jatelo no. Tunatengeneza program hata tumenunua space huko satara ya huko kwa Amazon. Maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Jalob Jatan Piny Kithure Kindiki ne otelo ne chenro mar siro joboda boda ma Siaya kama gichiwe bende singo mag medo dongo sekta no kod sectors mamoko. Jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Obila moro mar GSU marito kar jot majatend piny e buore Nairobi onegi gi jagono mane temo donje kar jot no gi thuon achijno otoyo gi asere ma ochuogo kara ochuogo bilano bang kane otame ni okonyal donjo he kar jot no. Kaka jafom marwa Elizabeth Ajode lero obila machielo marito paw ndeke ma JKIA bende jopiny onego. Ma e achich ma itudo gi monj mar obila mag GSU marito kar jot mar jatend piny kata State House e buore Nairobi kendo ma ochwe onego achiel kuom obila go ka otiyo gi asere. Achijno ma osemaki oyang nyinge kaka Kithuka Kimunyi ma jahigni 56. Ne okobedo mayot ne Kithuka miyo walere wi weche mane omiyo monjo obila go to e duoko mare owacho ni jachiene mane oidhe. En monj ma otimore e kama ni kod arita mager moloyo e pacho ka. Ripodo fwamb kich yango ni achijino ne ochopo e rangach mar kar State House kendo chuno ni nyaka odonjie. Iyango ni bang' kane otame donjo ne ogoyo ondama moko chien kendo pondo e tok achiel kuom nyamburko mane riki nono. Ka ene tok nyamburko no ne opor dichiel kendo yuayo asere ma ochuoyo obila no. Ne otem reso obila no to kata kamano chunye ochot kapok ochop kode osiptal ma Kenyatta. Obila no maonegi oseyang nyinge kaka Ramadhan Hamisi mabende waromo kod anyuola mare e osiptal ma Kenyatta. Wuon mare lero kaka wuode no ne owuok e ot okinyi kadhi e tich to bang'e giyudo simu e wi nek mare. Ramadhan nyo en nyathi achiel kende e odgi. Achijno to ogeng'ne tesendo obila ma Kilimani ka irito chwale e doho. Komachielo bende obila moro mar GSU marito paw ndeke ma JKIA ne omonji kod jopiny ma onege e yo magalagala. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Anyola mag rawere manyocha owito ngimagi masira mar namataro Mombasa bang' yie ni mokodi koro osejota chenro mag piem manyocha masira no otimore. Giwacho ni rawere mane owito ngimagi ne onge kod lony mag goyabal kata kwang' e nam kendo ni ne owinjore keto kenge makare motelo ne piem makamago. Jawako ne giler koya e kaunti ya Mombasa. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne wayudo karumbi mar lit kod kuyo kwako familia Caleb Otieno ma en achiel kuom rowere mane owito ngimagi bang' yie mane gikwang' godo nimo. Min mare pimona kaka ne oriko kwere mondo mi kik odhi e piem makamano to chutho ni mar ne okia goyo abal. Tarik 10 chieng' Friday nathi nowuok akuo nokaneno nathi chakre gokinyi. To koro kane nathi chopo ka koro chopo saa 11 kama madhi saa 12 tema na winjo sim nathi olwarena. Taywa ni gima ne nathi ng'isa chieng' mande cha. Kapok wachopo to nyathina cha noyudo teko mokwayo sim mogocho. Gima ne nyathina onyisa, mama
Caleb amekufa. Alipanga vitu vingi mimi na yeye. Akipata kazi ataweza kumhudumia mtoto wake na mimi. Pamoja na mamangu. Ne bende giseyo jota chenro no kuom rem keto kange mowinjore magayo masiche mane kidek muoch e kinde mag piem makamano. Mashindano machal kama timre kata Jomvu koni Miritini. Tiyudo ka nthindo temo riembo dawni nomi safe life jacket. To Navy ni butgi. Kata jong'wech moter marathon. Nathiwa. Aneno maka jo pikipiki ndege ni malo, ja pikipiki ni piny, mtoka ni bathe. Nango gi somthindwa e pimonge life jacket. Litna maradier. Ni mashindano mora katimore. Ambulance ni kanyo, Red Cross ni kanyo, joma escort mchezo matimre bende ni kanyo. Lakini margi ni nobedo mopogore gi tuke masebedo kaneno. Ken ratiro mondo mi ter nyathi odhi otim gimoko ng'eyo. Kata ma sikul kipuonjo nyathi. Ok nyal kawo nyathi me grade 1 idhi miye piny mar grade 7. Mane hinyo nyathino. Onge mar tije kind rowere gikoni en achiel kuom gigo machalni ne olombo rowere e piem no. Nathino onge lony moro mar go abal. Badanga wachi no ng'e go abal. Onge nathino. Onge. Ne giromo gi nyathina. Manono Soreka. Iluonge ni Alfred Wela. To giluonge gi Idrisa. Wela bi wadhi. To mano ng'ala machuok kowuok e odgi Caleb ne bende wayudo anyuola mar Tom Wanyonyi ka bende piny ochamo kaluwore gi tho wuodgi ma bende ne onimo kod yieno. Min mare koni wuodeno machogo emane oketo geno kuome, omiyo tho mare ohinye malich mokalo. Idia nitakupatanikana mtoto wangu kama anapumua, hata kama atakuwa kiwete lakini nitamuona. Lakini kumbe mtoto wangu nitapata hata ana mapua, hata ana macho, hata ana chochote. Sasa hiyo kinyasa ndio imenijulisha kwamba huyu ni Tom wangu na zile jezi zake za boli. Nikajua ni mtoto wangu, lakini mtoto wangu angekufa kwa vile watu walikataa kufanya msaada. Achiel kuom rowere mane otonya masirano okoni onge mag thuolo mag tije emane oterugie piem no ka bende okoni pok giyango maler gimomiyo ne okoketi ikruok makare mag gayo masira. Wenye event toka hiyo kisanga imefanyika hadi wa leo hatujai waona. Walikimbia tu immediately after sisi tumedrown kwa maji. To e kar kano ringre ma Coast General Mombasa, anyuola mar Stephen Karembo mabende ne owito ngimane, to koro ywak ne piny owacho mondo mi oluw matut ndach masira no, kendo kawo okang' ka diponi biro yangore ni jota chenro ne oyulo e weche mag arita. Magi ne giwacho ka gavana ma Mombasa to ne oramo ni tend county no ne okonywandi e chenro mag bago piem makamano. Haki mar nthinda dekgo totontie kendo sedhi pio se loko na nying nathi luongo ni maremu. Gitimna haki ne nathina ni. Ene nyako tede wuoyi na odani. Apidho nathina no kan single mother. Sirkal okonywa nyithindo mobedo idleness e mtaka. Giduognwa kasi mtani. En lit kod kuyo ne familia ni kuom wito nyathigi ka koro maduong' mag ywago en mana ratiche. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Osenyane familia jatenda migao mathieth Eden Duale oko mar riwore kod riwruok mar lakteche KMPDU manyocha osewacho ni ng'anyo mar lakteche ma Kiambu osekelo tho mar mine kod nyithinde osiptende mag county no. Duale mane lose log tich mar KEMSA okoni gin kod ripode mag mine ma osewito ngimagi e county no kendo nyaka tend Kiambu kawo okang' mar tieko ng'anyo makamano. Judith Omondi ntiere kod ler. E odiochieng' mar 138 mar ng'anyo mar lakteche e kaunti ma Kiambu, jatend migao mar thieth Aden Duale gikone owuok mar lero ni nitie midhiero e kaunti no, kendo ka opogore kod ripode ma ikwedo kod tend kaunti no, mine kod nyithindo osebedo ka wito ngimagi kuom ndalo ma ohewo 100 ma okalo nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre e kaunti no. Duale mane loso e log tich mar duol ma keyo gige thieth e pacho ka KEMSA okoni ochopo kinde ma nyaka koro tend kaunti ma Kiambu
ka ong'ur ma osebed ka ichwalo kod lakteche kod pek ma owinjore. And the maternal mortality rate in that county is very high. We have evidence. So when you are a leader, don't live in denial. You have been elected to serve the people of Kenya. So if some counties don't want to fix their health sector, then you don't blame us. And the unions are not part of the MOH. You know, I saw a governor saying that we have gone to bed with the union. We have solved our problem with the union. Solve your problem with the union. Komachielo e kaunti ma Kiambu, sanduge mag ranyisi mag nyithindo ma osetho e kaunti no mangima ne oywa oko e kinde ng'anyo mar lakteche, ng'anyo ma ochakore e kar thieth ma Kiambu level 5 nyaka e apise mag governor. Ka koro yamo loko, kendo jagoro maduong' mar riwruog lakteche Dr. Davji Atela okoni gichako choko sei 120 odiochieng' makiny mar duoko telo mar kaunti no ne sirikal mamalo. Governors or county mandarins decides not to resolve a problem with workers and instead perpetrate suffering with the people. So we have had engagement with the public here, and one declaration we are putting forth that beginning tomorrow we are going to be collecting signatures, 10% of the residents of Kiambu, that's 120,000, to petition the parliament, to petition the president to dissolve this county. Article 1 of the Constitution puts sovereign power to the people. When we were faced with inaction and a very loud silence by the county government of Kiambu, we had no other option other than to resort to the employers of the leaders of Kiambu, and that is the people. Atela bende okoni tend counties duto ka okalo kuom riwruok mar governors mondo miyo ikre ne barua magibiro chiwo ayanga tarik 24 dweni mar chiwo ripod ng'anyo mar lakteche magichano bago e counties duto mapachoka kaka ranyisi mar bedo e achiel kod county ma Kiambu. We are meeting on 24th of this month as NAC, that is next week, to give a nationwide strike notice. So it's upon the governors who have addressed us through their union, COG, that we are going to address them with the union of KMPDU, that every doctor across the country will go on strike in one solidarity with the Kiambu County doctors. This notice will be out on 24th and served to counties on 25th of this month. Ma biro e kinde mabende pod nitie ywaruok e kind riwruoge mag thieth ma jogegi ne ondiki e bwo rak mar Universal Health Coverage ma pod bandho ndiko e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok ma jotije mbalariany pod oramo ni ok ginyal chungo ng'anyo ka sirikal ok owinjo ywakgi e wi dwaro margi. Ng'anyo no osenyono ndalo 28 ka twak mar tamo thege bende pod obedo matek. Ten migawo mar somo Julius Ogamba ma oloso motelo to wacho ni en kod geno ni lalruok margi biro nyuolo olemo kendo ng'anyo no biro chung'. Ng'anyo no jotije mbalariany pod omako chung' ni nyaka sirikal gol bilion 7.9 mar chopo go singo mane giketo e kogno. This weekend in Machakos to work out on the issues of the 2017-2021 CBA, and they had another team also negotiating the 25-29 CBA cycle. So we are hoping that they'll be doing a report today to make a decision as to how much money is outstanding. As you are aware, the unions were demanding 7.9 billion. But SRC indicated that 7.2 billion has been paid. There's a balance of 624. On Friday, we had released resources to a total of about 38,000 schools, and with a total of 9 million learners. So far, that exercise is going to be completed this week, and the schools that have not received the capitation are those schools whose data has not been verified or have not been received, but our teams are working with them. Jatend piny Kenya William Ruto omedo dok ne chenro manyien ma sirikal ochako mar nyota ma koro geto neno ni rawere yudo tiegruok mar konyogi chako tije giwegi. Chenro motesi ni nyota no koseyo jogo ma osebedo kaseyo chenro makamano kakon machielo to gionge gi agenda mora mora ne rawere go. Ruto ne wuoyo Konza City kama nenenre ka gima noduoko jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro mane gintiere godo gi tudruok machiegni ahinya kinde mokadho. To kata kamano sani keto sirikal tesre bang'
kane Ndindi oseo piny owacho kuom okenge mag medo ka omenda mag hola ka oya pinje maoko, gino mowacho ni medo kelo osigo ne jopiny. Ndogo, siasa ndogo ambaye haitusaidii, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya watu, siasa hiyo. Watu wengi hawa ambao wanazurura kutusumbua, wanatusumbua kwa maduka huko, wanaongea mambo ya ovyo. Hakuna kitu wanaongea. You know? Ama namna gani? So, tafadhali, mimi nawaomba viongozi sisi wote tuamini Mungu na tujiamini wenyewe na tuamini taifa letu la Kenya. Tunaweza kuibadilisha hii taifa sisi wote tukiweko. Sijui kama tunaelewana jameni. Hakuna haja hii ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Kwa dhimbele eni jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki noten gi jotelo buora maoriwo koda jakom kambi mar Royal Media Services SK Macharia chenro mar siro dongruok mar joboda boda e kaunti ma Siaya. Jafwambo Steve Biko miyowa ler ewi singo kod okenge moketi e chenro makamano. E alap ma KMTC e kaunti ma Siaya, grube mopogore mag joboda boda noyore chenro mar jiwo grubege mag saga nyasi manotelie kod jalup jatend piny Kithure Kindiki. Ne oloso sa chenro no, jakom kambi mar Royal Media Services Laktar SK Macharia manoteno Kindiki owacho ni giseyudo apisi mibiro tiga ndiko joboda boda kendo miyo gi lesen, kowacho ni ma en achiel kuom yore mag jiwo sekta no mondiko rowere mathoth pacho kae. Boda boda tunatengeneza program, hata tumenunua space huko kwa Amazon. Tutampatia namba, tutapatia chairman yenu namba, vile kila mtu ya boda boda apige hiyo namba, ajiregister, aweke logo pipi yake na ID yake, na kila mahali unaenda utajulikana, na kama unapatwa na ushikwa na polisi, tutawapatia namba ile wanaweza piga. E kinde no, Senator Maseo Odinga nojiwo joboda boda mondo odonje riwruoge saga mar konyoga yudo sir kowuok kuom piny owacho, wach manosir kod jating' ndai mar jatend piny Faruk Kibet. Let us not be Jelongai. Let us save in our circles. You save, you borrow, you have the discipline to do business with the money you have borrowed, and you repay. You have to have the discipline to do what? To repay. Circle ni kitu mzuri. Nyinyi vijana tumieni circles kwa njia proper. Mnaweza kufungua benki kubwa kubwa hapa Siaya. Ile inatakiwa muwe na uaminifu na msichukue hii pesa ikawa pia tena inaenda katika logic. Itaka asiri ya siasa, kila mahali unaenda fuatana na boda boda. Hawa umejua kila kitu ambayo inaendelea mbele, na wengi sasa ni wasomi. Kakore jalup jatend piny Kithure Kindiki nopuoyo chenro mag dongruoge ma piny owacho oseketo e alwora ma Nyanza kod kaunti ma Siaya, ahinya te sekta mar lupo kod teko sitima. Hii ndio serikali ya kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati, blue economy kwa Lake Victoria na Indian Ocean. Zile counties siko sambamba na bahari ya Hindi na bahari ya Victoria. Kwa mara ya kwanza zimepata fedha nyingi za kujenga miundo misingi ya kusaidia wavuvi. Moko kuom jotend joboda boda mano yore chenro no nopuoyo okang' makamano kage singo mar tiyo tich achiel mar jiwo dongruok e sekta no. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Moko jotelo masiro sirikand manywanda mar broad-based wuok tung' mosuo gi kweth mabalo kod piny owacho ewi weche mosebedo kaliekore e mbui ewi ngima mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, ka giwacho ni jatelo no ngima makare kendo mano ok owinjore obed agenda mar goyo siasa. Ne gilose Busia kama giwacho ni
Ponono winjruok e kind Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime nyaka higa 2027 to onge jal mabiro pudho Ruto e kom. Ne giloso nyasi mar chiwo sir ne jobodaboda ma Siaya. Told us that you are not bacteria, you are not a virus. I want to ask you, when you went during your impeachment and you went to hide in Karen Hospital, were you a bacteria? Were you a virus? And if you continue to disrespect women leaders, the women of this country will come for you. Don't tell me what they are going to do to you, but they will come for you, Gachagua. Otherwise, mana dui marwa wase sandore moromo sao chopo wambe wadwaro barabechewa wadwaro chiro wadwaro gik moko mondo joluo botimre nade odhi mbele. Ukisikia yale wanasema hawataji mambo ya maendeleo. Sasa wewe unaenda kuunda kitu inaitwa United Opposition. Wewe basi kwa sababu unaenda upinzani, wacha wale wanako tayari kwenda serikali kama huyu youth leader mzee waende serikali walete matunda kwa watu wa Siaya. Ni msimamo ya Raila Amolo. Yeye ndio kiongozi wetu na pia akifanya kazi na Rais Ruto, sisi kama wanachama wa ODM lazima tufuatilie hiyo njia. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy. Wakayo mokwongo chendo maro yimore enda dakika pago chiko bang sadek maro tieno neno ka ochingo mwaka nchire Kisumu wachoni mos kod kuyo ne familia mar Ramadhan Hamisi GSU officer manonegi e kare mar tich. Ozum kapita ni kache wacho kanyo ni intie Luanda Konyango Center kendo chendo ni donjoni eyo makare wachoni gimoma kodhogi ene jachien okwalo ngato mao onego police wach maleta ahinya oworo gone familia mare mos ahinya. Mandela oniara mar Kibiri Ward wacho ni entiere kodwa e chendo dia makawuono kaeto wacho ni ngano gi Krishna ni alagi Huntington wacho kanyo ni otio mos ne familia ma owito nyithindgi Mombasa. Nyasaye mondo miyo migi hocho makende wacho ni pinchal no gik tunge jiteo tingwangi malo kendo wakwaresruok manair Nyasaye kende. Barak Ndama Woodwa Thongera Kadem wacho no mora ahinya gi Ramogi TV inkaongi Joseph Ndama gi familia mare no bende oraro wuode Nyasiaya mano jama binjo asembo wacho ni entiego kuko jode gisechope chendo ni heyo makare Kwala Rafael ntiere Kosewe en bende wacho ni weche gichopo ne yo makare. Mwalimu Joel Mwalimu Bernard kantiere kia Migori County wacho ni weche gichopo ne yo makare ahinya mos ne familia mano ma Mombasa mabende olalo nyithindgi kokalo masirano mano otimore na Mchumbi. Elijah Marshall wacho ni tinde nego dhano chalo mana kanego le wacho ni pinyo chomo kure wacho ni leta ahinya intiro Yugis okete Ramogi TV. Steve Orera wacho ni entie Kisumu morgi weche gi kaka chopo ne wach malich miwuoro en ni kar jot mar ker ma omi arita mager bende kare nyalo negi obila wacho ni en gino ma ok otimre to ni kare. Oti Junior wacho ni los ne jonam bende weche mag sako magge mondo gin bende kaka jobodaboda timo gin bende jonam gibed kod sako margi giwegi. Evans Panyako wacho ni entie Mombachi bende aneno kanyo ote mar jalo Felix Ondeng wacho kacha ni entie Nairobi kada kamano wacho kanyo ni pinye morumo polisi ne gedho State House wacho ni en wach maboma kodhoge wach ni boma kodhog kotho njiko okoth wacho kacha ni gima oma kodhoge ni wach bila monege ka jot manyatend piny wacho ni en gino abende koro owe Uganda gi wuoro nyakwara Mugajwang Nyarongo Louis wacho ni en wach maleta ahinya. Pastor Jumarunda ne kacha wacho ni kaka raia onego GSU wacho ni ampodo makodhogi Kenya rita nitire nade mano penjo thoth Uganda penjo nyakwara Mugajwang kabende okwantie gi duoko jogo mantiere godo manyalo miyo waduoko gin jotend arita mabende winyo bede naona arita nitiere makare kata kamano med oro ote ni maga hoimore like kaka nanyisi nari adeka auchiel no wantie kata live Facebook Ramogi TV ododa kama chokende bandaka manok kikidhi mabor maeno imore.
zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo nyakoro Mgajuang, jariembo mar nyamburko jaod bura ma Kibra Peter Orero doho goyo fwai mar omenda maromo Sh100,000 kuom ketho chike mag tiyo kod apaya. Kaka jafwambo mara Cynthia Onyango lero, Jojo Duor manyocha tipo mako kathiano ne jafwambo Larry Madowo mondo mi oter tipo no ne jatend piny Kenya William Ruto. Onyiso doho ni ne riko lao tero Orero e alap ndeke to sa ne odeko. Dereba mar mtok jaod bura ma Kibra Peter Orero ochwali e doho bang' tipo mare kere mbui ka onyiso jafwambo Larry Madowo mondo mak picha ka oketho chike mag apaya kendo chwal ne jatend piny William Ruto. Peleka kwa Ruto, Peleka kwa Ruto. Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Jodo unaogopa peke yake. Ndalo adek kende bang' ma Jojo Duor oyie ketho mare doho ma Milimani kendo nyiso doho ni ne onge kod paro mar ketho chike mag tiyo kod apaya mak mana ne riko lao chopo e paw ndeke ma JKIA. Onyiso doho mondo ng'wonne kaluwore ni mae tielo mokwongo ma ochwale doho kod ketho mar tiyo marach kod apaya. Makosa na haiko kwa kupenda kwangu. Ni kwa vile nilikuwa nakimbia airport nikaona jamu wakati nilikuwa najaribu ku-overtake nikapatana na hiyo gari yenye nilikuwa nimefungia. So nilikuwa naomba koti nisamehe sababu hiyo ndio makosa yangu ya kwanza na sijawahi fanya makosa yote kama hayo. Siku yangu ya kwanza hata kuletwa kotini. Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama hiyo, makosa kama hiyo. So ni yangu ya kwanza nilikuwa naomba koti nisamehe na sitawahi rudia tena. Okinde mano makobura kata kamano onyiso doho ni Jojo Duor ne obuono chike mag tiyo kod apaya kod wang' matek kendo onge wach mar ni ne obuothne ka owacho ni ne olao chopo e paw ndege. Unfortunately, this matter has gained notoriety in the country, and there will be need for the court to act decisively so as to curb from other people from behaving in such a manner. Ing'eto mare, doho ogoyo dereba no fwai mar omenda maromo 100,000 maka ok ochulo to igeng'one od ang'ech kuom dweche 12. You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment. You have 14 days right of appeal if dissatisfied with the order of this court. Jaod bura ma Kibra Peter Orero korka kore owacho ni en kachiel kod dereba mare gi luoro chik mak mana ni chieng'no ne gitemo kalo nyamburko moro ka gilao chopo e paw ndege to ema ne ogogi e gono kod jafwambo no. We are law abiding citizens. Watu wa Kibra na yule anawasimamia ni mtu anaabide na law. Hiyo siku ni ile kuoverlap kidogo na driver wangu wakashikwa kona mbaya. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Migao malweny oyango ni kepo mar jolweny ochakore ayanga e kaunti duto 47 kendo biro dhi nyime nyaka tarik 25 mar dweni. Mana kaka wach Nyambaga lero no jatend migao malweny Soipan Tuya okoni ofwamb kich DCI kod duol makedo kod mibadhi EACC dhi luorore e chenrogo duto mar manyo mibadhi. Par lweny DOD e boma Nairobi
Jatend migao mar lweny Soipan Tuya oyango ni kepo mar jolweny ogweng' weche ayanga e counties 47 duto chenro madhi timore nyaka tarik 25 mar dwe ni. The recruitment exercise is meant to help the KDF replenish its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, the DCI, the ESCC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process. Migao mar lweny oyango ni onge mibadhi mibiro tim ni mar ofwamb kich kata DCI to kod duol mar rango mibadhi kod timbe mag bidhruok EACC dhi luorore mar menyo akupe moko manyalo chwalo asoya kata mit bilie ne jodito mondo sonegi jogi. Wach magikoni koponi obiro yudo ng'ato ma ojuki to biro fwenyo gimomiyo pong' mogo nyaka tim mana mogo. Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our time frames are very strict and we do this exercise in the fairest manner and in open. Magitimore kinde machendo no dhi nyime counties duto makaluo kama yawuowi gi nyiri onyiedhore oko e county ma Homa Bay mar temo hapgi. So far, the exercise has been conducted without any issues since morning, and we are still progressing well. So I can report that the exercise has gone as per our expectation. The candidates turn up in large numbers, and they have undergone all the parameters. So far, we still have some few examinations that are yet to be done, and we hope that we'll be able to conclude in time, and those who will have excelled will be enlisted. Basically, it's doing recruitment to fill the vacancies that are required in terms of technology and also in terms of the skills. Jende ethal, kendo igoyo gi kogne awinyo margi. Irango bede gi koponi gi gorore kagwata. Ipimo bor margi mar ng'eyo koponi moko kuom gi nyalo romo kod taya mar othunga gi nyiero. Kod rango koponi gin rufuge. Kata koponi ne osemuk leke gi dhao kata masira. Piresap bende e itemruok godo ni mar nyao kata yom nyathi winyo ne onge thuolo e kepo mar lweny. We don't encourage and we don't accept any kind of induction so that you can join the military. It is an open exercise. It is merit-based. It is free. It is verifiable. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jan migao mate kostima Opiyo Wandayi ochiwo siem ne achije ma osiko ketho kendo kwalo mwandu mag stima e thurka kowacho ni biro kawo ne ondamo mar chik. Jan migao no ne wuoyo kar dak ma Kibra kama ne odhi yao ayanga chenro mar chiwo stima ne jodak. Olalo ni chenro no biro konyo jodak go kaachiel kod rido weche mag arita e kuondego. Weche mabende no osir gi jatelo ma Kibra mane opoyo kang mar keto teini e alworano. Wakati hii ikiwa ni shughuli yangu ya kwanza, namkaribisha waziri. Tumekuwa na shida ya stima hapa Kibra, lakini wewe ni waziri ambaye akipigiwa simu anachukua simu na anachukua hatua mara moja. Naambia watu wa Kibra, kama kuna waziri amefungua roho yake kusaidia watu wa Kibra ni huyu mheshimiwa waziri. Nikimpigia simu stima impotea ni mara moja. Sisi watu wa Kibra tunasema asante sana. Na sio haitafika hapo, kuanzia next week nitaanza kukusumbua tena. Lazima taa ipite Lindi na line 7 na hapa pali tuko hapa sahihi. Ninawaomba, ninawasihi sana, mradi aina hii wakati imekuja kwenu lazima muilinde. Kuna wakora wachache wanatembea wakiiba nyaya za stima, wanakata nyaya za stima, wanaziiba, wanabomoa transformer za stima, wanatoa mafuta. Hawa wahalifu lazima wajue siku zao za 40 zimefika. Lazima wajue hivyo ya kwamba serikali kuu na vitengo vyake vya usalama vitawanasa mpaka dakika ya mwisho.
ili wajue ya kwamba mali ya umma sio mali ya kuchezea. Okoyo machielo ichendo ni mar oyimore noka uguda ka Yesu kantie makal de seme Migori wachoni dereba cha en mano luongo jafwambo ni taka kod koso jatelo kaeto penjo ni to en cha ayancha to ne nyal chwal ne ng'ato e doho en penjo ma ne waduko kayacha saa achiel rameny piny oguda ka Yesu to kamana ahinya kuom keto Ramogi TV bena eno kanyo ote mara Obala wachoni entiere gi Jaina Kodiva wachoni gik matimore Kenjwa ka ema buongi magi kendo miyo oganda lura inya kotenre kod arita mar oganda. Fibiol lokan tiere ngomboga ni kacha in bende kaeto Steve Orera beneni kayacha kodwa e chenro Victor Alex wachoni entie Migingo Kisumu kaeto wachoni wechegi chopone eyo makare ahinya wechego magarita maenoko mako chunya Uganda jo Kenya kotho mulo wachoni entio Gango Kisumu City karo Samuel Aol wachoni nyithindo motho e masira mar na Mombasa no en wach malita ahinya wachoni sirikal winjo ng'iye wechego mag rido arita kata mana e kuondego ma oganda donje mag piem makamago. Bende aneno kanyo ote mag Jalango Otieno wachoni dongruok ema wadwaro ker gi jalupne okela dongruok kaluo gin kaka oganda luo girwako dongruoge makamano. Bende aneno kanyo ote mar Foreign Israel wacho kacha ni nyakwara pili owuok Luero oworo kama piny ochomo ka inego nyaka ng'ato marito State House wachoni kare jo Kenya amoko gito kare koro bende ni gena diere weche magarita. Alano huko wachoni entiere kanyo gama ginyalego Kennedy huko gimor Ramogi TV bende aneno kanyo nyakwar Ogigo Francis Owuor wacho kanyo ni entiere kod karakamano Owuoro jaduong' monego GSU wachoni en gino bende buogo chuny oganda kendo oken gima kare. Job Jagongo wachoni en giminode Jacqueline Ochieng mor kaka jotelo no dhi Siaya kendo wachoni siro sekta no mar jo boda boda kendo oganda mathoth no ndikore wachoni en gino maber bende timore sekta no mar boda boda en gino bende gi sira ahinya kaka oganda. Nyaneno kanyo ote mar Jakogelo This wachoni weche gichopo ne eyo makare Paporianga. Honorable Ajali Jarungo wacho kanyo ni jopinyo we kao chike lwetgi mar monjo bila oken wach maber ahinya wach joma wito ngimagi Mombasa to pod lita ahinya sirikal okawi e chik kato Benta Charles to wacho ni entie Karen wach tho nyithindo ma Mombasa no emalit ne to ere kaka jarit jatend piny nyal negi ka entie tich wachoni no koritre gi lweny jowa wach nek ma Kenya kae dwaro lamo oyo matin maena oyimore nyakwara mga joma duo kod moko mathoth kikidhi mabosh. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Engineer, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalao. Tarehe 16
16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabet. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Muiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuibomo Kodino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Viusasa Mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Machiegni kendo jodak ma Osaka e sub-county ma Suna West ywago lil mar aora ma Onyinjo ma giwacho ni sani keto ngima kama rach. Gikwayo okang' mapiyo mar keto ler e alworano mondo kik ngima gibed kama rach mar gamo tuoche mikelo gi chido mar alwora. Jojuma ler koya e kaunti ma Migori. Aora mar Onyinjo pigi donjo e ron maduong' ma Migori. Osebedo aorano ma pige konyo oganda mathoth ma odak e kar dak ma Osaka kod mamoko e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori. En pi ma bende osebedo kata ka itiyo godo kod mokomo tende e bomano ma Migori. Kata kamano ber mar pi ni sani duono ka sani okelo midhiero mathoth ne oganda ma oting'o tuoche. Mae biro kaluwore kod chido mar pini ma ikelo kod yugi kata chilo ma ipuko e aorani. Yudo matek seche ma koth ochwe, aora pong' aora ok nyal flow. At the same time tie mine malose lo nigo tele kama tindo tindo magi konyre gi pi makani. Koro pigni o affect wa to affect mine matindo ma tigo tele ka. Osa dire chieng' kama eki pi bedo mokose to aora ni osebedo ka konyo ji mang'eny. To ken aora ni kende, nyaka aora Migori aora wa maduong' ma be konyo ji mang'eny. Be osebed kipuke yugi, ok en mana ma kende but aora no. Jodak mosakwa ni pini ma Onyinjo masani puke yugi kendo lil. Pod itiyo kod mokomo oganda, bende nyaka sani koro keto ngimagi kama rach mokalo. Ma ok en about siasa, ma en about life mar a human being. Koro wayudo ka gini affect wa mang'eny kaka Jorubaragana na jo Osaka area, to onge action ma nyalo time. Waonge ng'ama dang' wadhi kuome kopogore gi county government. County government to take responsibility. Ma watiyo godo ka endi en pi makonyowa kata mana e gik mang'eny kaka lote, joma mine matimo ohala matindo tindo machalo kaka joma uso lote tiyo kode, luoko, jotel tiyo kode, to kata mana jomoko be tiyo kode nyaka e modho. Koro wakwayo sirikal ni mondo yie okonywa mondo ka obed kama ler ma wanyalo tiyo, nikech wan joma tiyo ka wan gi udi ka kendo waloko ka. Tiyo gi pesa ni kidhi e cho to chono bende mall flow ka biro e Ang'owe e aora ka kolokore siweje. Ma kata kiwuotho e aora kuonde gi tido ka kuonde gi dum ok nyal bede. Kanyo mitumo ni e pi midwa luokni godo nyaka san. Kitede ni godo hotel. Chunya gombo ni gikunywa kata mana pi mondo giketnwa ka. Giwach ne gisibedo ka gigamo tuoche mopogore opogore ma ikelo kod lil ma oting'o tuono mar nyaldiema. Kipindupindu wayudo kendo wa kama ng'eny, en mana the only thing wayudo ni wachiegni go hospital machiegni, at least wanyalo ringo to watero. Koro ka orolore gi takataka
jo nitie jomodak ka machiegni. Jomodak ka machiegni kipindupindu giyudo so nakayogi because of the pigni. Government oket chik matek mondo ng'ata moyud kapoko yugi e pi mondo timang'owa okawni atoa. Jodagi Mosaka wacho ni gionge kod kuonde ma oketnigi malong'o ma ichoke yugi. Gino mosimo moko kuom oganda koro puko yugi e aorani. Amoketnwa mini mane oketnwa mini puke yugi kocha noselosi koro sani waonge kama ipuke yugi. Koro aorani ma ji oketo kar puko yugi. Koro wakwayo sirikal ma Migori ni koyie to ketnwa kama wanyalo konyore maber mok aorani nikech aorani konyowa thuru ngimawa. To ka koro ngimawa obedo affected kata wan wanyalo tho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lek mar Harambee Stars ng'ado tiko tuke mag pinje mangima higa 2026 osegore Luanda. Kata kamano jalup jakom riwruok matayo tuke adhula pacho ka McDonald Mariga lero ni ikruok gi sir makare biro miyo Stars thuolo mar yuoro e tuke madongo higni mabiro mana ka jafom marwa James Opondo lero. Kenya rakore gi tim mar Ivory Coast kiny e boma ma Abidjan kageno en mar tuono Ivory Coast points mabiro miyo gi otiko mara yuoro e tuke mag pinje mangima higa manyien. Tim Kenya Harambee Stars obagora kumargi mokwongo e boma ma Abidjan motelo ne tugo mar manyo tiko tuke mag pinje mangima higa mar 2026 kindi gi tim mar Ivory Coast tugo ma ibago kiny. Harambee Stars biro tugo ni ka gin gi paro mar yudo loch tok loyo tim mar Burundi gol 1-0 tugo mane obagi chieng' tich ang'wen mokalo. Ryan Ogama mane oloyo golno makende e tugo e kind Kenya gi Burundi lero ni ting'o nying Kenya e tuke madongo en ting' maduong'. Kata kamano geno mare en loyo kendo konyo Harambee Stars yudo points 3 kowuok kuom tim mar Ivory Coast. Doni jezi ya national team ni big pleasure. Ni pleasure kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana. Kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo kwangu ni pleasure each time na wear jezi na kila time utaka ninapeana my best. Na hope ni while doing that pia na inspire other upcoming people. Jumi pia niko lucky sana kucheza na watu walikuwa wanani-inspire pia nikiwa mdogo. Bedo kituke makare e tuke mag CHAN ka achiel gi loch e kindgi gi Burundi en ranyisi ni Kenya nitiere lai maber. Kata odoko ni lek mar ng'ado tiko tuke mag pinje mangima higa mar 2026 osegore Luanda. Jalup kocha mar Kenya Vasili Manusakis wacho ni pachgi duto en loyo tugo makiny. I think any team that knows if you try to sit back and defend 97, 98 minutes against Ivory Coast is going to be a very difficult task and a very long match. And so we don't intend to do that. We'll take the game to them. We can't worry about, what their objectives are and what they have to do. We want to try and win the match and we want to try and finish third in the group, which I think would be respectable considering, the group that we're in. Sirkal mamalo ka achiel gi riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka FKF osebedo ka siro tim mar Harambee Stars. Gino ma jalup jakom mar FKF McDonald Mariga wacho ni osekonyo jotugo. Bedo ni Kenya kuom thuolo malach oserem yudo tiko tuke mag pinje mangima, Mariga lero ni duto biro nyalore higni mabiro mana ka gidhi nyime gibedo gi ikruok makare kinde duto. Sahi kitu tunataka ni to get the ranking. Tupate pia rankings tuweze kupanda juu ndio iko pia easier for players making a move from Kenya direct to places like UK. Players wakiwa comfortable, what they think is just playing and winning. Sasa hiyo ndio pia tunataka iko hivyo. So hii game pia ya Ivory Coast is not an easy match. It's a very very tough match. Wako number 1 kwa group. Sisi sasa tuko number 3. Then it's a must win for them na pia sisi it's a must win for us. Nyakasani Kenya omako thuolo mar adek e chung' mar timbe group F gi points 12 e kinde ma jobag tugo ni Ivory Coast nitiere thuolo mokwongo gi points 23. Ivory Coast nigi ting' mar manyo points 3 duto ka loch biro miyo gi thuolo mar ng'ado tiko mag tuke pinje mangima higa mar 2026 achiel kachiel. James Opondo, Ramogi TV.
Mar Migori Youth dhi nyime gi duoko makare e lig mar adhula lig ma piny mar NSL tok lo club mar Kisumu All Stars gonde 2-1 loch ma en mar adek e tuke adek ma season ma higa 2025-2026. Wycliffe Opuro nomiyo Otinga gol mokwongo e dakika mar 56 kapok jatugo mar Migori Youth Geoffrey Odira loyo gol mokwongo. Mana kodong dakika 12 to tugo rumo, jatugo Elvis Wafula nomiyo club mar Migori Youth gol mar ariyo manomiyo gi loch. E tuke mamoko club mar Nairobi City Stars nolo club mar Kabati Youth gol 1-0 kinde ma Mofa ne olo tukgi mokwongo club mar Kibra Black Stars. E boma ma Undai club mar MCF norodho Mwatate United gonde 3-0. Kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba kaachiel gi Salim Ali ne otimnegi penj kaka jopuonj mag jopuonjre tuke mag adhula, penj mane ochiw gi riwruok matayo tuke mag adhula piny mangima FIFA. Penyno mane otim kuom ndalo 3 kar tiegruok tuke adhula ma MYSA kendo telie gi japuonj France Mogashwa en achiel kuom okenge ma FIFA keto mar bero weche adhula kokalo kuom jopuonj. Odiochieng' mogik mag tiegruok ma kamae ne oyora gi jata tije riwruok mar FKF Harold Ndege. FKF osebedo gi tiegruok mag coaches okang' ma ineno kaka mar jiwo dongruok mag rang'iny mag adhula e Thurka. It has been a journey for us, and we are grateful to FIFA and FKF for this chance that we can continue learning. Football is for continuous learners because every day football dynamics change and we have to always keep tabs. So it has been good for us to be able to be evaluated, to see where we are as coach educators and also as a country in terms of football education. This is part of the idea by FIFA that each and every MA must have is homegrown coaches. But those coaches, for them to be there, you need first to develop the coach educators. That is why I've been working with the coach educators so that they themselves should take the process forward to develop better coaches who, is our belief, will go on and develop better players. Kanyo mwatieke chenro maro yimorero Lexondeng ma Homa Bay wacho kanyo ne onora mugeo makare onyisa ni amos ne jaloko maro Alizo Tieno akae to wacho ni haber ne Kenya tukgi makinyi gi Ivory Coast to wacho ni en tugo ma bende koro Uganda okete wangi mana onto dibedo nango aine owuor kantie Kisumu wacho ni en bende weche gichopo ne yo makara ahinya Vitaliso Chieng World Game karariwa to wacho ni litadieri gik ma onene piny Kenya kae wacho ni arita kwe onge Kenya ma nyaka nek nyalo timore ka jatend piny. Wacho kanyo ni en gima rach ka jatend piny owinjo bedni irito makare. Jodolo lam ne piny Kenya wacho ni kama ochope ni mos makene ne familia mar joma nowito jogegi e pi. Mogik wacho ni dongruok odonjo Siaya e gini omiyo koro giwero tutama wacho ni bang'a tieko gibi ginyiswa ber ma gineno mondo gin begine gi wang'gi haya. Monica Kumu erokamana nyako mkolera mokitivi kia Kariobangi North wacho ni bende sebedo kodwa e chenro nyaka ne wachaki kende wacho kanyo ni poch gi pak ne Ramogi TV kuom ni weche chopo ne Uganda yo mowinjore. Engineer Lazaro Kanyambuk to wacho kanyo ni entiere kodwa ko campaign moting'o lony mapek ne joma ya dala Kasipul kaeto wacho ni campaign mar koko this one is outdated and giwa baende Uganda konjube ne paro kata kamano wacho ni mwalimu Orero ne odok mana chien nikech public pressure wacho ni case chane week kata wacho ni onyalo kata nyiso court ne no temo act film morendara kitugo man pok no chwalo kaeto dio wach ni lari no kwalo video kapoko golo haya mano engineer Lazaro Martinez Nyakwaro wacho ni en Wuda Sembo en beno sebedo kodwa e chenro ena Willis Otieno bende wacho kanyo ni NTSM Kaila wacho ni wang joe mara Mogi TV chopo ne gima magi Judy
Jode Christine wechego Margarita mako chunyo ganda jo Kenya nyakoro mgajwa Enrico Ronald wachoni mos na nyithe mndo motho e pi wachoni entie dagaruti kona wach ma Mombasa no wachono mako chunyo ganda gileta hinya Gideon Diane nikacha kendo kaeto Robert uko ja welding majanya hera inbende wachoni weche gichoponi yo mujere nyakoro mgajwa ngiena lore kanyo niketsa Eloti mwana ni weche giochopuneo makare wagoro kamano kumketa Mungi TV nyaka na wachake kanyo sa chel nyaka sane wasaburi jalo kulizo tieno honin makare nyinga Lydia Hukeo.